Bishop kaachiel kod Moses, sama weche dhi matek, samoro iyudo ka idiro weche moko kata piny ringo kama ogajore. Sani warieyo e kinde ma bang' dweche ariyo adek mabiro mbele ka, tibiro ka koro siasa omako mach ahinya. Kendo ing'iyo pok mar piny gi gwenge ma ji wuokie. To kata mano kende, ei oganda ma joka nyikwa Ramogi Ajwang', nitiere kata kinde mane Raila pod nitie. Iwinjo ka weche moko ne wuok ni jogi wuok kocha, jogi wuok koni. To kata mana e kind oganda Luo kende, kata mana ei dhoudi matindo manitie ei oganda. Iyudo kiwacho ni ng'ani un wuok kocha, uwuok e tok aora gi kocha, joka wuok e tok nam gi kocha. Koro ma gin gik manyalo wuok ahinya e kinde ma jatelo mane nyalo kwe piny bedo maonge. To kanisa nyalo bedo gi duol mar siemo jok ma samoro kelo pogruok e yo machiel kachiel. Kinde moko penjo osepenjore, ang'o momiyo samoro kanisa ok winji duondgi ahinya e siemo, ok kata ni e lamo, e siemo jotelo ma samoro nyalo kelo pogruok e kind oganda? Yes, Moses. Erokamano. Aparo ni kanisa to thothne siemo wadwa George. En mana ni seche moko mondo mi wami jotelo mag kanisni respect kata duong' ma minyalo migi kaka jotelo motelonwa seche moko dok chien matin. To kendo gima adwa wacho ni wan te wan chwech Nyasaye kendo wan te man e pinyni onego bed ni wamiyo Nyasaye duong' mokwongo. Basto bang'e wamiyo jogo matiyo ne Nyasaye ma Nyasaye oluongo mondo otinegi heshima. Basto ka giwacho gimoro kaka jokanyanam to wabiro winjo kendo gibiro gayowa. Ipenjo penjo moro maber kendo kapok wiyi owil onego awache. Kwadhi e yiero mabiro biro 2027 to gimoro aneno ka dwa wuok e pinywa mar jokanyanam ka ma pok naneno ok en gima ber ahinya. Jaluo ne en ng'at manoluoro chwero remo kabisa. Kendo kane watindo tineno kata kama iyang'e gweno ka nyathi matin tidwa ni iringi ok ibed kano idwa marit ka gweno no sa chiek mondo idhi ichame to ok idwa neno kaka oyang'e. To gima timore sani ni nek moro wuok e Luo land mok ber ma dhano negore anega kendo iyudo ka ng'ato inego to onge gima timore kiny chak inego anega ng'ato to onge gima timore. Adwa kwa jowa ni wadog ane chien vijende sirikal temo manyalo to sirikal ok nyal bedo kodi nyaka e odi watem ane wadog chien mondo wang'i ane kaka wanyalo luoro dhano ma Nyasaye ochweyo. To ni mogik kaka iwacho ni riwruok biro mana bedo kama ber ka ji oherore ka ji omiyo jokanisa kiwango mar yie mondo mi gitelnegi giwacho ni ah, wadhiuru kama nikech kiwacho kaka ni ichake maber. Kanisa chalo osiptal kendo jogi te gibed jo ohala gibed josiasa ng'ata ng'ata nyaka dhi ir ka e kanisa kanye ma ginyalo yude chang mar chuny. Koro ka ng'ato odhi e kanisa kendo ogo chonge piny to jotend kanisa onyisogi ni ah, wan jokanyanam wang'i ane uru kama watime uru kama mondo wariwre kanyakla mondo mi duong' to gi hera to gi respect mane kabila mamoko omiyowa ka oendelea. Erokamano. Bishop George, iwinjo